la mina ogwango tomo taga abu ko viero gonya yimbo karamo bimuado moda kalego ogwangne na oki machiegni uru nyikwara mogi abila ka kama wagoye kom kwadwa puonjre luo kite gi timbegi kwadwa ng'iyo go matut dak kwero machon gi dak oganda masani geno nuriyo maber nyikwara mogi kamora mora mauntie kwa usebet ma ikruok ma winjo nto juok ramoga jwang kawuono wachamo to giko dira mokalo ne wapuonjre wach mar juogi kendo ne wang'eyo gima juogi en kawuono to wadwa neno kaka ng'ato nyalo loso juogi mondo kele ne ber wadwa ng'iyo kaka kwere wagdeyo machon ne loso juogi mondo kel ne ber kendo miyo daga ming'a kaka kwerewa machon e dak warwako e budho kwara mogi kapok wachako twak batha tung ka an tie kod nyakwar tau kogot wuod mur malanga e piny mar Alego mosa ne nyikwara mogi nyikwara moga jwa amoso ka mora mora mauntie ni osawre uru an nyakwar tau kogot buda kinyi nyaro dhiambo ko loko kola nyaruoth nyalego nyadhi mano nyako yeyo nyaka kumu nyarawa nyagot gagi mano nyaura rabolo anoke go chieng ochunge go chieng onjula to kod ochola ka ke kochung an ngama pielo matamre mosiga yem to ng'e ni nosiepne to kala ero kamano nyakwata kogot kwata kapok abiro ir bishop ng'ato be nyowacho opako na kabisa nyakwata ono puonjwa maber idhi pak nago ne mano nyakwata kogot dako chwako strungi nosiepne to chak ni kore irwako pakruok ne mago pakruok mag Ramoga jwang wanyal tamre to wan jo Karamogo ero kamano ageno pakruok ne nocho bishop kwara Ramoga jwang e batha ka biantie kod Bishop James Otieno wuod Alego nyathi mose nyikwara Ramogi ero kamano uru nyikwara Ramogi kendo wagon Nyasaye ero kamano kendo mar chako miwa thuolo machielo ma kawuono mondo mi wachak kendo wapor wach kana achiel. An Bishop James Otieno makogola onyola e piny mar Alego nyadhi en jakaruoth makakumu Kombewa mantiere nyadhi skul Kanyero. Kapok wachako to waketo kuom Nyasaye wagoni ni ero kamano Nyasaye man kod teko e wi gik moko duto waketo chenro mar abila ni lweti Nyasachwa yie lamnwa imiwa teko mar in wuon mondo jowinjo Nyasachwa bende mabro winjowa ka ginwang'o konyruok e wach mwadwa timo kani wabro pako nyingi to nyingi dudong kwachako kendo watieko di kuom yie e nyinge Yesu Kristo ruodhwa amen. Machiegni uranya nyikwara Ramogi ero kamano Bishop kuom keto wa ilamo nyakwata kogot wadwa nwachak twak giko dira mokalo wasenyiso nyikwara Ramogi ne wawuoyo kendo ne wapuonjo gi gima juogi en ne wasingo ne gin kech Ramogi nowacho ni singen gowi ne wasingre ne wabro nyisogi kaka ng'ato nyalo loso juogi mondo kel ber. Nitie nyikwara Ramogi makawuone ka bende odonje twak adwa ni ler ne kendo awiye ni to juogi ne en ang'o. Juogi wuod nyaka bilo en muya mar Nyasaye mane Nyasaye osekudho kuom dhano kane nochweyo dhano to muya no kane osekudhe koro dhano ni kode koro inwang'o ka nitie joma kendo Nyasaye osekawo dok ir Ruoth Nyasaye koro gin muya cha gidok ir Ruoth Nyasaye to gin jogo ma koro waluongo ni kwerewa magini ema wawacho ni gini mise mwachung'ie tiende ni foundation nikech ok inyal betie ka onge jok mane onyuolo gunda miyaeno koro mago e chunje ma waluongo ni juogi ma gin juogi ma moko nyalo bedo ni ka waritogi maber to wayudo ber kuomgi mana kaka ne wasenwang'o ni kata mana e buk mondik mar muma mane Jarachar okelo bende ondike maler kabisa ni juogi nitie dwaro mage ma nyaka timne gik miluongo ni liswa mondo mi obed komor kendo tiyo maber matiende ni Ruoth Nyasaye en bende enie juogi no to nyaka bed ni nitiere kaka dak kaluwore gi dwaro mag Ruoth Nyasaye. Kuom mano nitiere dwaro mag juogi ma ka irito gi maber to juogi riti arita maber kabisa kendo giki timre kaka owinjore. Ero kamano nyakwata kwara Ramoga jwang geno ni kanyo winjre maler ahinya ka nyakwata temo kele ni kit Ramoga jwang juogi gin chunje jowa manosetho chako chier kendo mondo dag kodwa kendo winjo ka nyakwata wacho ni kidak kodgi kaka gidwaro to ginyalo dhi kodi
dak ndalo mang'eny. Akwata ang'e ni kwara mogo rito winjo bishop nikech bishop be jok ma wuoyi lango chunjegi. To kapok wabiro ir bishop, juogini nitie moko mayudo ka ng'ato madho ndawa to kata koth biro to juogo gole agola nyaka odhi odwar ndawano gobi ni rech ndawa omake. Magi e joma iwuoyo ga. Pod nyaka bilo ineno gima iluongo ni juogi. Juogi maber onge goyuma. En otiyo maber kaluwore gi chik mar dhano kaka onego bed. To nitiere kido mamoko ma ng'ato nyalo keto nodwano mondo otim ma ok owinjre gi juogi, ma juogi jwang'i kod timbego. Koro timbego njawi. Nikech dwaro mar juogi ok en ni mondo njawi ka en juogi maber. Dwaro mar juogi maber en mondo ibed ng'at maber kendo matimo gik mabeyo kendo ma ji ohero. Koro gima chalo ka ndawa ochalo ka kuong'. Ing'e ni kong'oni miluongo ni kuong'no. Kong' gik mimadho marach ok juogi ohero ni mondo ng'at malong'o madhe. Kaka ndawa miwachono, nikech ndawa nitiere kaka juogi wuoye mondik kata e buk ma jarachar cha. Gimitimo asasa. Kimadho kong' asasa, mondiko ni madho kong' asasa kelo richo. Koro juogi ok ema wachni ni madhe amadha asasa. Mano mana ka en juogi marach ma ok juogi makelo ni ber. Koro ok wawach ni juok ng'ane odwoke ni ndawa. Mana kira sepe, ing'e nitiere juogi mag sepe. Ma koro ramo ni in ondelo emimuodo. Mano koro juogi ema wacho ni ng'ani koro omuodo ndelo. To en juogi makoka sepe, ok mar mumbo. Kechene wasepimo. Odwa chiegni gi mumbo to ne wanwang'o ne en nitie kaka nyaka losi alosa koti maber. Nikech en onyalo biriyo matek kabisa makelo richo. To ka koro otim kaka odwaro kaka koro kelo ber. To mumbo to en juogi makelo ber ma en to kijwang'e to oweyi aweya to odhi okawo ng'ama chielo mondo one kodak kode maber to ber bira. To sepe to biro kose amua ni in emodwa nobed kuomi to gimodwaro cha kotim nyaka otiyo maber. To kokotim to njawi. Erokamano nyakwata kuom lero kanyo. Bishop kwadwogo e piny ruodh polo ka nyakwata awinjo ka mulo juogi mon sepe. Sepe ni un wach yang'? Erokamano Kinja kuom mano ero. Sepe kuom Kristo ne waseyudo winjo ka okeo temo pimo ni nitiere kaka juogi biro maber, kubiro maber to kela ber, to kubiro marach to koro bendo ki idhi maber. Matiende ni dholuo ma asili ma nyakwara mogi nyalo winjo en koro rochi, ibedo ng'amorochre. Koro sepe nitiere ma seche mamoko nyalo keti aketa ni koro in ok inyal bedo kod ji. Ji wacho ni ng'ane en gara sepe ma bende seche moko ng'at ma pok ong'e kiti, pok ong'eyo ni nyar ng'ane kata wuod ng'ane en ga gi sepe. To koneno kitimo tim moro ma ok odhi makare to owacho to neuru gima ng'acha nyang'ane timo. To ibro wachne na in ok ing'e ni nyang'ane en ga kod sepe. Matiende ni juogi mar sepe no ochier kuom nyar ng'ano kata kuom dichuono e yo moro marach. Koro wan kuom Kristo ok wanyal wacho ni wariembo ga sepe go. To ing'e ni iloso ga ng'at man kod sepe no ka sepe osedonjo kuome to nitie kaka walose ga. Okewan ka obro nyiso ji bende kaka inyalo los sepe no. Lose no nitie samoro ng'at adier ma nitie kata e ot. Kawuono giwuoyo kiny. Ng'ato kuot. To chal kaka mikele no chal kaka mikelo wach sepe. To nyiswa kaka ulose ka wadhi ir Ramogi to lose na. Kapok wabiro kama walose no. Sepe ni ing'en kosedonjo kuomi Okinja ma wang'eyo ni nyar ng'ane niga kod sepe. To koro gin ma ginyisi giriembi ka mtoka, giriembi ka ndiga. Kichika gichigo idwaro ni chieng' ma kama to gichier mana kod in chieng' no kiwuok kod ng'ato to kiwuok kod ng'ato. Ka chieng' moro gichier bende ni in koro kichiem to kichiem. Matiende ni gichier kuomi e yo moro mar rach manyaka losgi. Koro magi gik ming'iyo ineno ga kwang'iyo
nikech wamoro ni Nyasaye nomiwa wange moko makatokwa ma iye. Sama jasepe no biro to king'ene wange ge makoro wagolo to koro kwamenyo tojwa bwanwang'o ne sepe ne kae to sepe gi giketo nyar ng'ani kata giketo dichuoni e yo marach makoro ngimane ok nyal bedo maber, ok onyal bedo kod ji. Ma bende seche moko chieng' ma sepe go chierne to ok onyal kata wuoyo gi ji. Seche moko bende winjo ka sepe oketo ng'ato ma en ok onyal tiyo kati kambi. En koro sepe ogole tich. Mano sepe madwano rochi kendo dwano kelni dhier kendo dwano okelni chandruok. Koro sepe anago waloso gi watimo tim moro ma iluongo ndalo moko kwa wacho kae ni mar dhoch. Waloko dhoch kendo ok waloke ni waloke ng'ato to wan bende koro watero gi kate nam kucha. Mae momiyo seche moko ndalo moko ni penja kae ne lewni mutiyo gago nyaka kod moso magi gitiyo gang'o. Emomiyo winjo ka wacho ka nitiere sepe to koro watiyo kata kod gik moko marateng'. Ka watiyo gi nanga marateng', watiyo kod musuma marateng', igolo go sepe go mondo mi giwe nyako ni obed kod kwe, obed kod dende ma kawaida kendo obed ng'ama kawaida manyalo bedo kod yagi. Koro bang'e ka seche mamoko wanwang'o ni sepe gi nikech nitiere moko bende makakwaro makoseloso maber bwanwang' koro gin maber. To wawe wacho ne koro mondo anyuola mondo odhi otini janyuola. Ing'e ni seche moko kinja sepe gi moko bende nyalo ga chiero ma kosehinyo ng'ato bo ketho to ka ng'ano koro giwuok to sepe go koro duogone maber koro kende na jachietho kata kipiny omiyo ji yien sepe go koro kende makonye okonyo ji omiyo ji yien mag nyaluo. Koro mane ka kwatime ka Kristo. Kwata tinyi kwara mogi moko ma bende pod ogeno kipiny. Uloso Josepe gi naki. Pod nyaka bilo wano walos ga Josepe. Wano wapimo wan joko ma jolony yor ng'eyo kido mag kaka yuogi mag piny tiyo. To koro wapimo ni kwara mogi koro kuonde ma iloso gi nitie joma loso gi mamano to koro ken wan. Nikech ing'e kidwa ng'e gimoro dong giwuotho kidhi penjo tibiro yudo jok matimo gigo to pimo ni kaka gitimo. Matiende ni mani timo nonro kata timo gima kisungu to luongo ni research. Koro gik moko kaka sepe go eko mokwongo wasepimo ni sepe gin juogi ma gichier kuom ng'ato ma ng'ato inyalo nwang' ko ojajni ajaja koro dhaw. Bende onyalo kata wuok to koro chalo ng'ama wiye dwa biro marach. Kata saa moro sepe okete en ng'at moro mana ma koro otuore siranda ma en ng'at miparo ga nobrotho. Koro dhera mathoth onyalo bet kata higni mokalo 4 kotuore ga ni ot iloke aloka. To chieng' moro to kendo inyalo yud ni jothieth nitiere mong'eyo gima tuoye to koro gin ajuoke man go bilo mong'eyo kaka ibiro loso weche mag dwaro mag juogigo matuoyo ng'ano. Kae to kochung' mana ka en ng'at ma jathieth ma koro kora monyalo neno gima biro biro koro chako fulo ni ji wach ne gima kama biro timore to timre kaka owacho. Koro nitie moko sepe moko bende ogoli to koro ilal iwuotho biwuotho bidhi ma kata gibe kia kumidhiye. Samoro dhi oluthi e pi tinwang'o kidake i pi kanyo gi le manie pi. Chieng' miwuokie abuoro nikech ok ini pi ni nimo piny. Nitie gik miluongo na buoro i pi ma ochalo ka gima gin lum kendo en gima machalo mana yie ma kiidhe to oringa kodi pi kanyo to oduong' mochalo piny ma ok inyal ng'eyo ni be noringo ga. To iwi abuoro kanyo inwang'o ni le mag pi odakie kod juogi mamoko. Kaka nyikwara moga jwang'o ng'eyo ni iwinjo kigonya wawa no gidhi yimbo matiende ni oro gi kuma gidhi gidagie i pi. Koro ka juogi go goli be lale i pi kamano. To matiende ni chalo ng'ama ne odhi e university kata college dhi atiegruok. Ma ka gigoli kanyo kingima bukori duogo dala. Tinwang'o ni akanyo gi tiegruok mathoth mo gipuonji yien mang'eny. Ma in kiwuok kanyo tin ng'ama lich ahinya ma koro timo gik magalagala mag koro inyalo thiedho kata ng'at manende chunye osechot nokoro tho
to in kichopo to ikudho yiendi go kanyo to kendo ng'ano ochung' koro iwacho mana ni be ing'ama hono ng'ama hono ing'at ma koro galagala nikech en dhi yudo tiegruok kuom chunje manie pi kata ne ilale bungu koro idak mana gi le bunge to lego ema koro puonji yien to kiwuok kanyo to in thuon ajuoga malich mokadho mano e kaka sepe timo ng'ato koro kilose to mana juoke weteni ajuoke nitie man gi tiegruok mong'eyo kaka iloso juogi mondo juogi mar sepe mane tuoyo ng'ato cha itimo negi dwachgi nitie yien ma jogo tiyogo to koro iwacho ni gichungo juogi koro gigure aeti be chak iwuok mana ka in jathieth ng'ama juoga malich ma ji oluwo nyakwatao kanyo kelo mabeta nyikwara mogi mang'eny koneni to wacho an nyakwatao nego bed jathieth ang'o miluoro thieth thieth ok en gima ji ema wacho ing'e ni ka thieth ok en siasa ma ji jopiny rangi ging'iyi to giwacho ni ng'ane ni oromo koro iyieri mondo ibed jatelo thieth en juogi ema miyo ng'ato bedo jathieth kaka iwinjo wapimo gano kapok juogi oketi e thieth ok inyal wacho ne ng'ane chande owinjore obed jathieth mano ing'e ni kia juogi juogi en teko mar Nyasaye ema pogo opogo ni jok ma josiasa mineno noromo to dhi e siasa ng'at ma bende nyalo bedo jathieth Nyasaye pogone to nitie process mwawachogo iluwo to bas thieth bedo mana kuomi to bende gigo gin gik ma Nyasaye nopogo chon koa e kwere gi kwere kionge e gund thieth ok inyal bedo jathieth to inwang'o ka nitiere thieth moro kae ma kisungu luongo gin joma jokoro miluongo na astrologers mago gin jokoro nitiere jok ma gin philosophers gin jok ma nikod wisdom mago gin pok ma Nyasaye mopogo to gigo wisdom go gi astrologies go gidwa chiegni kod yor thieth momiyo samoro inyalo nwang'o ka samoro an kata philosopher to ng'ato koro konena ka wuoyo to en onena gana ng'ani onego bed ni en ajuoga mano e kaka aneno ka in bende iseng'iyo na an iparo ni dabed najuoga to kata be ka ng'i sabira ni gana ni onego kinja ni obed gana thuon jabilo mang'ongo mago ji piny kabisa erokamano nyakwatao adwa mede kama okewa wuoye mare ginene thieth ni ng'e ni ayie kod okewa e wach moro mowacho ni nyaka thieth wuog mni gundu kama wawuoye wach mar sepe cha ibro nwang'o ni seche moko jaduong' notho e dala kato ne en gobilo mapek ahinya jaduong' ni nok en gobilo manego ji ne en kod bilo minyalo los go dala bilo minyalo luong go ng'ama olal piny Tanganyika to duogo en bilo mok nego go ng'ato to ka jaduong' ni osetho to ibro yudo ni wuode moro wuok kae nikech bilo cha jaduong' ni ok dwa nolal dala ni koro chier e yor juogi miwinjo ma wawacho cha obiro e yo mar sepe no bogol nyathini bolal go bodhi kama jikia to ka juogi chandi biro chier kuom nyathini ka wang' yepo to yepo kokawo bilo mar wuon gi cha koro kendi bro nwang'a ni en koro sechaka no chieth opogore kod moko miwinjo ga tinde ne nyakwar ng'ane nen kod bilo nyakwar ng'ane nen kod chandruoge achiel kuom minyalo neno mwanyalo wuoye e bilo mineno mabeyogo kibiro e Eastlands Nairobi kae kidonje dala mar Makongeni tibro nwang'o jaduong' moro kanyo miluongo no Ogejo no nen kod yath maber kabisa to yadheno ne en yath makonyo nyaka nyithindo biji duto nong'eyo nyaka mon ma kokend e dier town kae ne dhi Kogejo no mondo gikaw yadh nyaluo manyalo konyogi ok ne en sasia moro miriembo go dhako moro to en yath mani konyo go ng'ato mondo obed maber koro oluwo tim moro mar juogi miwinjo joma nosetho chon ka ne en kod gik moko mabeyo to juogi cha chier kuome koro ng'acha kawo tim manene wuon gi timo e yo mar yathno. Erokamano Bishop. Kilero nyakwara mogi. Alero mana gimoro kanyo ma wacho ni na astrologers ma wacho ka gin jolok lek jok maloko ma interpret kaka dwe owuok kaka chieng' owuok nitie kaka gineno kido mar piny kaka obet astrologers go to koro giloko lek ma gineno to philosophers to ing'e ni gin jogo ma bende gibe gikoro wach
Filosofa nyalo koro wach mowacho ni oneno gimoro to wacho kaka ni koro wanyalo chiwo ranyisi mar Martin Luther mane okoro ne kata oneno ka chieng' moro jarateng' norito America to koro nosechopo ma ji oseneno mano ng'at mane kod wisdom kendo wisdom mare oneno go gima biro koro joma oneno ji machal kamago samoro ginyalo neno ka nyakwar tao wuoyo kamano to gin giwacho mana ni an ajuoga to ginyalo tiyo gi wachno ni an ajuoga nikech dhok mar ajuoga konyiso ni jabila ajuoga kata ng'at machuo sindan en ajuoga Erokamano nyakwata kuom lero kanyo. Bishop, nitie oganda ma luo ka tinde wantie gi jopiny gi jokristo. Diwinjo ka imulo ng'ato ikaloleni kanyo jogo man gi bilo manyalo ywayo ng'ato kata ka olal. Jakristo ng'ama nigi bilo ma ywayo ng'ato kolal, jakristo nyalo dhi ire. Maber kabisa, ang' matame dhi Okinja ire. Wanyisi Okinja, ing'e nitiere gik moko manyaka wayiere nikech ng'ato bro koro chako wacho niya ni Bishop dhi ka jabilo. An pok adhi ka jabilo. To ne e muma kachacha Paulo wuoyo e Jo-Korintho kachacha. Jo-Korintho mar 2 13 nitiere migepe mopog ma Paulo wuoyo kobiro puonjo wach mar Nyasaye piny mar Korintho to pogo jogo migepe. To kiwinjo kisomo momano tiwacho no kwer jobudha e chokruok mar Nyasaye. Koro migepe mopogi owacho ni momano wacho Paulo wacho ni nitie jakor wach to eka nitie ng'ama bende dhum. To opog gi masama ng'ato koro wach to nitie ng'ama oling' marito mondo mi owinj gima ng'acha wacho. To namba 3 bende nitie ng'ama winjo dhok ma ng'acha dhum, dhok ma wendo mar malaika to koro o interpret oloko noganda mok winj ni sama no wuoyo no wacho ni tuo to tuo ni owuok kama. Paulo pogo ji migepe. Eka nitie jayalo, nitie japuonj, nitiere ng'ata kod tije mopogo e kanisa. Koro sama Nyasaye osekelo migao mar yath aina miwacho no ma en bilo ma ok dhin ng'ato kata dhin okewa mondo aketo kewa piny kata dhin ng'at moro machielo mondo aketho go ng'at machielo to ng'acha nikod yath manyalo konyo kata na Bishop. Ok en bilo, ing'ene nyaka waket ranyisi kae ni nitiere bilo ma ng'ato dhiye mondo anwang' mwandu. To nitiere moro manyalo golo gombo moro mane nobedo e dala kata kuom jakristo. Okinja ng'ano ken ng'ama riek, ken nyakwara moga jwang' adier kata kolamo Nyasaye to dhi adhiya kogejo. Wadnya kabila ategie kama wacho no ma ibe ibro konyo gi kanyo. Ni muma ing'e nondike tieng' diriyo i piny ka. Muma mokwongo donge nitie muma mokwongo miluonga ni muma manyien gi machon. Muma machon. Muma machon nitiere kamoro ma akia ni nyalo pare. Ecclesiasticus. Yes, Ecclesiasticus miwacho. Yes. Ne ka ituo to ne owinjore idhi kuom ajuoga ma jathieth mondo othiedhi to no mar yien motiyo gogo. Ruoth Nyasaye momiye rieko go to yien go bende mag Ruoth Nyasaye. Ok ondiki kamano kama iwacho no. Ondike kamano. Koro ayiera kod Bishop. Okinja ng'ene mano ero nyocha nene wasekata support ne owacho niya Ezekia kane ne tuo to Isaya wuod Amos nodhi monwang'e ka koro hinyore ka Nyasaye oloko toke kama to korango kuta to Nyasaye wacho ni in koro ndaloni oserumo lamo mwanduni kod gigeni te mondo iminji kaka ibro pogogi. To noywak ni Nyasaye mowacho ni Ruoth asetiyo ni kendo asebedo jatichni malong'o ahinya. Meda ndalo mondo anabed amedak e pinyni sani to pod ok adwa nadhi. Madier Nyasaye kong'iyo kaka Ezekia ne tiyone to Nyasaye nomere higni 15. To nitiere dhoho mane nokuode. Dhoho kane osekuodo Ezekia to Isaya wuod Amos ema nowacho ni nodhi okaw ng'owo mane bokaw ng'owono bonywas manyaode kod nyare noketo ei adholano badholano nokotieko kata wi kapok ochango. Okinja mane en bilo monego ng'ato. Ezekia ne jatich Nyasaye, Isaya wuod Amos ne jatich Nyasaye. Bishop, kakoro yie ni yiend nyaluogi bende konyo. Nitie nyakwara mogi moro ma nyathine olal. Tawinjo kiwacho nitie bilo ma ka ng'ato dhi to ywayo ng'ano bi.
Koro adwa ni nyise nyikwa Ramogi ni ng'ama ng'ate olalo. Yo man mayot manyalo yudo go ng'ate piano. Kodhir jabilo kose odhir jalemo. Okinyi ng'en wan e loch Nyasaye owacho no oganda duto mondo bi e waro kendo gibi e kanisa. Nikech Satan oywayo piny kendo dwani ji duto mondo dhi e ataro mar mach ma ok rum. To ka chandruok nitiere mar ng'at molal, ing'e ni aseketo migepe mag bilogi nikech ng'ato seche moko bedo abeda kamoro kod bilo, to bilono nokobiro ne ei gund mar ng'at mane ochier kuome cha. Bilono ne wuon gi kata kwar gi moro mane nitie, to bilono ok ochier kuome. Koro inwang'o ne noketra keta ne noketo gik moko tunge gang'o e dala kanyo, ne en koro chietho ga ting'e no onge nema, onge teko mar bilo chando ok ochier kuome. To ka en bilo mochier kuom ng'ato, kendo ng'ato osewuok molal modhi kamoro machielo, to kodhi ka bilono to kele akela. Lakini koro wan kuom Nyasaye ok anyal advice ji ni mondo wuog odhi kuom bilo kucha, nikech wan kuom Nyasaye e piny ruodh Nyasaye wadwaro no oganda warre mondo bi kuom Nyasaye. Nyiso nyikwa Ramogi gichiwo ranyisi ng'at moro mane en gadhola, to ore mana ire odhi ong'wedi it ng'owo. Nyasaye Ezekia, yes. Otiyo gi Isaya oda mos. Ang'o momiyo Isaya ni kendo ni ore na nodhi odwar it ng'owo, dak ne wacho ni gaga chongi piny kichanga. Iwinjo kinja? Emomiyo iwinjo ka wacho ni nitiere chandruoge ma seche moko ng'ato migepe mag tich maler mag konyo ji e piny ka ok odewore ne en kuom Nyasaye kata kuom Jakristo. To gin gik man en neema ma Nyasaye moketo kuom ng'ano. Kata na ng'at mineno mane ne thogacha, mane ne kod bilo ma lupet, dholuo luongo ni lupet. En bilo mapek kabisa mane ne konyo ji. Eno bende bilono nokobiro bira kuome. Bilono Nyasaye manokawo bilono moketo kuome ni gini adwaro ni konyo ga nyithinda mondo obed mangima. Memomiyo kata kisomo Ezekiel 46 cha to wacho ni ineno oboke duto manie tiend aora, diuru mondo ung'wed obokego mondo ukonygo ji. Koro kapok wadilo juogi, wayaw ni nyikwa Ramogi, kech wawuoyi weche Ramogi Ajwang' bi nyikwa Ramogi. To piny Ramogi Ajwang' koro pogre diere, nitie jo Kristo gi jo piny. To wadwa ni mondo wariwre wabed gi machiel. Koro wanyis nyakwa Ramogi ni ng'atno maruwo bilo maketho ka ng'ato, ng'atne marach. Mane gima wuoyo Kinja, mane gima wuoyo Kinja ni ng'at maruwo bilo ma bende chieng' miwinjo ka juogi ochier, ma juogi jier kanyero ma oluongo jogene mamoko. To koro bindi ji ong'ang'an kik ukal kanyo, tik bilono nyalo ywayo matimunu gima rach. Ting'eyo bende machielo bende manyaka waket e ler. Ineno nyakwa Ramogi maneno kendo mobet piny winjowa ka. Nyakwa Ramogi no bende Kinja dwa ni pogri nyakwa Ramogi mawinjowa e migepadi, migepe ariyo. Nyakwa Ramogi nitie moro ma bende kobiro ga irwa to penja ne to Bishop an kakiseloko na dhoch koro asebedo mangimano, bilo moro mimiya madhi nang'o gotieno sa 3 kapok nindo to ere. Matiende ni nyakwa Ramogi nitie meno believe ni en kod yie maduong' ni nyako nwang' mana bilo koro ako nang' koro ako bed mangima. Koro atemo wacho ni nyaka tieko ni nyakwa Ramogi mawinjowa nitiere ng'at moro madwana nodhi ka juoga. To nitie moro ma bende geno ni owinjo ka Bishop wuoyo, owacho ni Bishop ni tanta dwana dhi manyo Bishop mondo Bishop konya gi e wachni. Wach ma bilo ni okiyie wadili juogi mondo. Na alero ni gimna gimoro kanyo e wach mar yien mwawuoyego. Wuod nyaka bilo gimiluongo ni yien ma ji neno gi tetetete. Ma motwi ma gin bungegi. Gigi ok ni gin ye ma gin ga yien. Gima miyo ng'ato chango en juogi mar luongo ma Nyasaye mochiwo tekono. Ema nyikwa Ramogi nyalo neno kata isani. Ni kata mana i osuptal kama koro wawacho ni nitie yien ma joracha luongo ni conventional medicine. Nitie laktar ma en gi yien go i osuptal, to en ng'at mothiedho nyaka thoga. Matiende ne oonge gi luongi gini, ne nodhi kanyo dwaro msara. Ne gino, ka in laktar, to pesa ng'eny, ibiro yudo pesa to ibedo gora mwandu. To nitie ng'at man gi luongo, ma en lwete kende, kosemuli in ng'at mane tuore cha, kinene tiwinjo ka iseneno mana ngima ema osebiro. Ka koro owuoyo ga kodi to kawuoni chiew nade, to muliga
tiwinjo mana ka dendi ochako bedo ka ng'ama koro rem ok rem. Ma en ng'at man gi luong. Ng'ani ema nigi yath. En ye yath, en ma en gi muya ma Nyasaye mar thieth. To jomoko to kata omiye yien duto tembo muli bochuoyi gi sondan pod itha thoya dendi rem. Kecho onge gi luong ka. Erokamano nyakwata Bishop, nikwara moga jwang' neno ka Sadilo juogo chopo. Aneno ka kwawuoyi weche juogi to nyakwata one iwacho ni wan kod thum adek. Wan kod thum nyatiti, ohangla gi gara. Koro wadwa ni wadili juogi. Thum man mineni adeki. Thum maber mar juogi. Aneno ka janyatiti ni ka, johangla ni ka to gi jagara. Jagara ber nikech mano e original thum mar luo koro eka nyatiti obiro bang'e. To juogi nyisa ni ka ber ni nyiso ni nyatiti en thum mar jodongo. To ohangla gin thumbe mege jok ma jogi nene. Jomaranda, jok ma timbegi gin maundu. Koro aneno ni Otieno Aloka odonjo kae go ohangla mondo nikwara muogo ne juogi ma maranda. Ing'e ni juogi ma maranda ji wega e gweng' to gin jok moko ma bende orito e gweng'. Koro nikwara moga jwang' juogi wadwoko e gweng' mondo wane kaka jomaranda chal kamielo nyatiti, kamielo ohangla. Ero kamano. La curiña yo
chwanyi mama, ngama chwanyi mama, ngama chwanyi oro, ngama chwanyi mama, kana kusni mama, kana kusni mama, tukina na kendo, Erandusi. kana kusni mama, kana kusni mama, Alar kukuo kogelo. kusni nyajo moko, kana kusni mama, kana chwanyi ora, kana chwanyi mama, kana daudi nyajo moko, kana daudi mama, kana duni mama, kana duni mama, kana gwi nyajo moko, kana gwi mama, kana padi nyajo moko ya kana padi mama, kana diri mama, kana diri mama, Ya ahora lo. kana diri mama, kana diri mama, Pues kami kere. kana dauni mama, kana dauni mama, ilana, ilana no no, semejina, wenya lego, semejina, lana, yo miso wije, yeah, semejina, atodi jalo, berna, berna mama, chingina yudi kure, chingina yudi kaya, chingina yudi kure nyajo moko na manyikaye. Adundo mama, adundo mama, adalna, ngama chwanyi mama, ngama chwanyi mama, ngama chwanyi mama. Kana kusni kendo, kana kusni mama, kana chwadi nyajo moko, kana chwadi mama, kana chwadi nyajo moko ya, kana chwadi kendo, kana duni mama, kana duni mama, kana diri nyajo moko, kana diri mama, kana jandi semeji, kana jandi wara, kana jandi nyajo moko, kana jandi mama. Pondo na, pondo kaya, pondo na, pondo kaya, la la, semejo banana, la la, semejo banana, pondo na, pondo. Why you gonna go the chief? Marana, you won't lego. Marana, you won't lego. Chingini soli nyari okanda nili magono. It's only when I reopen the chingini magono. Nakwili kibiro dala nyajo moko chingu yu dadala. Kedu kubiro dala nyajo moko chingu yu dadala. Soli nyari okenda nuli magono. Nakwili kudo yu dala nyajo moko chingu yu dadiyamo. Luyu dano komiri nyongoma, luyu dadiyamo. Keno na bulu kwena nyajo moko kakawelo. Keno na bulu kwena nyajo moko kudo nyadala. Musone yung nu dala nyajo moko atuti omperana. Musone yung nu dala nyajo moko atuti omperana. Paroto nego ya nyajo moko semejo nana. Bijan wago yu kudi nyajo moko wamakando. Merna, ini berna mama. Semejo wada, aduna wada nyajo moko ere. Sua. Yeah, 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 yeah. Unyangi winje. Yauro nyango jakademba. Imos no guyo jakamolo. Kendra mogi kanyo. Kanywa moza ngato kadana yie ko wori buyo huma. Ber Yakobo.
Nyanga ini pono kanye nyathi jomoko. Ini pono kanye nyathi jomoko. Chieng' ayudi kure seme joberana. Chieng' ayudi kure seme joberana. Rodis. Awinjo kamikelo no. Bang ni dekali. Warwaku kendo nyikwara mogi abila kama wapuonjre luo kite timbegi wang'iyo ka kwero machon ogandwa masani odak mondo wayudgo kama wang'ayo nolalnwa wadhi nyime gi twak wach majuogi kendo bishop gi nyakwata osenyiswa ni juogi gin lang chunjewa manotho to chako chier kendo mondo dag kodwa nikech gin much Nyasaye. Koro wang'iyo ber maditimnigi to grach ma gibende gikelo koko timnigi ber. Ageno ni twak kodi maber. Bishop nitie seche moko ma kulemo to winjo kuwacho lang chunje. Lang chunje ni dupognwa gan gin galang mag. Kuwacho no chiki lang chunje kiane iriambogi. Mano kinja oken opoko bor kod wach ma wase migao ma waseketere juogi chande. Ne nitiere juogi marach kod juogi maber. Lang chunje gin joma notho chon. Kendo ing'eni imwalo e piny mar lowo kae nitiere oganda mang'eny ma chokegi kore modong' moko bende chokegi noserudre bosekethre chon ka noseikegi to chunygi nodong' ka neno mamano be ma wasenwang'o ni gin juogi to juogi gi gichierga ka giwuok to gichier kod gimoro maber kata gima rach. Koro ka wasenwang'o ne juogi ochier kod wach moro marach ma koro dwano keth ng'ato mandalo mamoko kwawuoyo to wacho ne wanwang'o ka ng'ato koro lokore mana janiko kodwa luok to wiye bende olokore rasta to kochiem to en ng'at moko dwa kata rwako nanga. Koro mano ng'ama juogi no chier kuome marach. Lang chunje maricho chier kuome kendo jogo sando kit ngimane kabisa. Ng'ata enano kokel to nyaka kwede teko mar msalaba juogi maricho kata teko mar satan marach ma koro keto wuod ng'ane koro kethore ok onyal bedo kod ngima maber. Erokamano kuom lero ni kwara mogi wach mar langi chunje. Wan kod langi chunje maricho
kod mabeyo. Yes. Magi juogi maricho gi mabeyo. Koro kiwinjo kwa tajo ng'ano ni la wachiki nying Yesu lang chunje maricho. Maricho nyaka iwinj ka wawacho nikech gichier ga kuom ng'ani kod gik moko giketho ngima mar ng'ani. Nitie weche ariyo ma amedo bende. Ng'e sama wawuoye wach juogi chunje manoseweyowa ma gin much Nyasaye, jowa manene osetho. Jomoko pod bro nuwako kacha manenowa ma gineno jogi wuoyi jochiende nang'o. Adwaro mondo ging'iane kanise ma gintie. Nitie kanise mantie lony yor somo muma, to gi kanise ma gionge gi lony to gin kanise. Koro giwacho no gilamo Nyasaye. Kanise man gi lony masomo weche mag juogi maler kabisa gimiluongo ni theology. Kochopo dwe mar 11 higa ka higa, ondik maler kata muma ni iparo chunjewa mane nosewewa. Kanise paro mago. Ang'o momiyo giparo giga? Nikech chunjego gin chunje mabeyo, wan ga ji ma wan ga mana product mag chunje manosewewa ka. Koro nyaka wapargi ka walemo higa ka higa dwe mar 11 nyaka par chunje manosewewa. Mano kanise timo kamano. Haya, mar ariyo nenda wacho ni yath ka e weche mag thieth ng'ato nyaka bed mana gi luong. Koro amedo yaro gini mondo owuog nyaka thieth, obed nyaka e gik moko ma ji timo, kata ng'ato kaka padri kata bishop, pastor. Jogi bende nitie jok ma ongo gi luong, ma en ng'at ma jamriambo mowonre no koro, to en ng'at ma oketo musumagi emodwaro mang'eny ni kel makwar gi kitamba makama to gimokonyo go ng'ani onge, nikech odwaro mana kaka onwang' musumagi ochak odogo odhi ouse duka mondo onwang'ie pesa. To nitiere ng'at manie wach Nyasaye man gi luong madiera. Ng'ano kolemoni to ikwomna sano. Bende kinene kobiro koserwako kandho tisena neno ne ngima osechopo. Gimoro amora nigi luong e piny ka, kata obed mana weche mag tich kuonde ma ji tiye e ofis. In nwang'o ka nitie ng'at ma en kowachni ng'ane ma kawuono ni dhi ofis ng'ane, tiluora nikech ng'ano tije tek ma onge gimokonyo go ng'ati ofisno. To nitie ng'at ma en kosenene to ji neno na ma jatelo osebiro, gik mwadwaro biro timore. Kata mana ka en managing director, nitie kaka ong'eye ni ng'ane to kambi makama ma wang' ni nyocha odhiye kachande koro yuto dhi betie. Mago jok man kod luongi tich ma gitiyogo. To ng'ato to nitie ma en odhi bedo managing director, to en ng'at modhi kacha ma dictator, kambi no bende gore piny. Kuo bende okwelo kuro koguro mach. Mago ok gin jok man kod luong e gima e pok ma Nyasaye ochiwo. Erokamano nyakwata wadogi chien ni Kwaramogi, nicha nyiso ni Kwaramogi gi kodira ni wan gi juogi tieng' didek. Wantie gi Mumbo, Nundu gi Sepe. Moko ma ji jero chieng' ka to makane wacho ni gin juogi matindo. Ma nyiri. Koro adwa ni lere Nyakwaramogi ni kuom juogi adegi man makelo tuo. Juogi makelo tuo, juogi marach kabisa nasenyiso Nyakwaramogi odira mokalo ni en Nundu. Nundu no ema ne nawacho ni Nyakwaramogi ajwang'. Ne en ema en corona ni, kori neno nyod ogore e piny mangima nego ji. Nundu no en yega tuo mag okimwi muwinjo gagi. Mago tuo mag miji siranda, ma en otieko mwandu i lwet ji, okelo dhieri kind oganda, en onjao piny. Mano juogi miluongo ni Nundu, juogi marach kabisa mag dhohogo miwinjo ni kansa go. Ni juogi marach kabisa ma ok ober. To Nyakwata wayudo ni chon tuoche ne tin mane chando ji. To Nyakwaramogi nitie jomoko mawacho ni chon ng'ato nyalo pidho rombo, pidho dielo, pidho gweno, to ka koro Nundu biro idwa kalo gi ng'ato to nyalo kalo gi rombo neno ni rombo muora muri duol. Gini en adier? En adiera wod nyaka bilo ni ng'ato mosebedo ng'ama duong' makoro en ng'at man kata kod joge, en gi dalane, kata en mana go ode. Ing'en ng'at man gi dalane onego bed ni wacho ne en ng'at man gi dhako gi nyithindo, mano koro ng'ama nigi dalane.
ng'eny dala en dhako kod nyithindo. Kisebedo ng'ama kamano, ber kibede ng'at man kod gik moko ma be ipidho mopogre kod dhano. Machalo kaka gwen owinjore ibedgo, owinjore ibed gi rombe, owinjore ibed gi diek, dhiang', dhok in kodo e dala, guogi in gi guok ipidho e dala, in gi paka. Nitie yembe maricho ma gin e nundu ma wawacho. Ng'ato nyalo kata kori kod bilo. Bilo no mano nundu. Keche kokori gi bilo olok ni ndagla. Mago gin nundu. Ndagla no inyalo po ka juogi maber mari moriti. Muya manyone Nyasaye ochiwo cha. Oro mana nyadiel moro kata mana guok. Emodhi okalo kama oketie ndagla no. To kako kalo cha to gore piny. En ema gino dhi kode, koro in okane yud gin. Keche dhi fwenyre ni ang'o momiyo dhecho gore piny. Dhoge buoye mawuokie. Mano dheno ema ne gimokori kodo cha ogore kuome. Magi ne ipidho e dala mondo mi ogeng' yembe machal kamano. Erokamano nyakwata. Bishop kanyo king'iyo matut inyalo wacho. Okinya mano no ka piny Ramogi Ajwang' kata ka ng'ato nyotwe rombe ne duol. Kuchiew kinyi to wacho nayudo na ka rombo nomuorre. Tiwinjo ka joma nitie kode machiegni wacho ni mano Nyasachi gino yamo marach no kalo gi rombo ni. Mano en adier Okinja, nikech ka ne okewa explain kwa Ramogi wach mar nundu no to ne odonjo maber, kendo aparo ne en wach madier nikech nundu no en obiro kata gik moko mineno mag det bonyogi. Gin gik mobiro maketho cham ma piny kech donje piny. Koro kosebiro to joma nene chon ei weche mag pith, sama nene ng'ato pidho gimoro ng'ato nyalo kata kori kod polo. Dong inyalo nwang'o ni seche moko nyoro kata polo biro modwaro opilo yath modhi odonje ot mogo drisa mowuok mnago kocha to dhi kabisa to koro omo kata rombo moro to rombo ne makoro jako diere bodhigo. Kore momiyo nene ipidho ga ng'ato ne temo mondo mi obed kod jamni e piny mar Ramogi Ajwang', mondo mi kaponi chandruok aina no biro sama kata koth chwe kata saa ma polo dwago kamoro, to chandruogno kodhi kod chieno tin koro idong' kod kwe nikech in maseche moko ado nwang'i samo kalo to koro ibedo ka kori ngima kendo idong' kod ngimani to chiayo ni chande mosedhi. Mano en wach madier kabisa. To wod nyaka bilo gik makamago. Kane nineno katimre, nikech iwacho ni nitie kaka gimoro osebayi kata mana ndalo ariyo. Polo kalo bo ogomna gimoro iti achiel ogo kata na nyadiel. Aya, jaduong' mariek nyaka ring mondo koro odhi omeny piny. Ne en ang'o maneno no. To kiling' aling'a to onyalo duogo. Kendo kech oore. Kochako duogo to kendo ok onwang'i odok. Koro mar adek koduogo to obro yudi. To kopo noduogo mar adek to nwang' kanyise menyo piny mosefwenye mong'eye to koro nitie kaka ogeng'e. Kobiro to nwang'o nogeng'e to kodok to ng'ama ore chaye modhigo. Erokamano. To lere nyakwa Ramogi ni jomoko be nitie mawacho ni ka pesi olal to chal ka gima mano bendo dhi gi yembe maricho. Gini olach wuod nyaka bilo wach mar yamo maricho mabiro mabayo ng'ato. Kaka ineno ji odak, nitie yembe maricho ma gin ya jolweny makedo kodi. Seche duto gigi kedo ga kodi. Koro inyalo nwang'o ka samoro biro makwiny kabisa to gimwa wacho ni Nyasachi muya ma Nyasaye omiyi moriti ma iluonga ni malaika nicha odhi ogeng'e matin to pesa ni emokawo odhigo. Matiende ni in go pesa mang'eny kabisa ti pesa ni olal. Pesa ni kolal kata ka iwuotho jomoko miwinjo ni conmen odhi ogolo pesa ofuki kata orado iromo kodgi jok maricho go to gigoyi gi mai pesa to giweki ngima. Iwacho ni kisrand no dhi gi pesa no. Gini olach wanyalo wache e yore mang'eny. Yamo marach ni kako oyudo chi. To nitie samo nyakwa Ramogi mama bende oro kata na pesa ne nowadgi moro to dhi mne namba ng'ama chielo. Mago e gino. Onyalo weya wan to gino dhi gi kisran. Mano kisran nikech ok en ga kawaida ne pesa i oro kendi sega bedo ki oro ga to dhiga adhiya maber.
Ang'o momiyo kawuono pesa mioro ga kata siling 500 gidhi adhiya maber, ioro ga kata 10,000 dhi maber, to chieng' mioro 50,000 kata 100,000 to dhi mana marach, ok odhi maber kaka moko kadhiga. To en ema ong'eng', en modhi marach ni ong'eng' kabisa, ma en pesa madhi mi stress. Idhi ng'iyo ni to pesa awito pesa mang'eny manade. Mano en kisran ma biro gi wach moro mapek. Kumoleng're no weye odhi. To nitie nyakwara mogi ma bende oseyude sama wuoyo ni. Onego duok yamono kose en to koro dong'. En to kodwok yamono nikech mano bende oyuto kamano. Oyudo tora gi ng'acho wacho ni to kisrand no dhi gi pesa no. To dhi tiyo kode. En to dhi tiyo kode nikech bende ok ochike gi pesa no. En obro yude to tiyo atiya kode. To ng'ama onego bed ni tora no dhimi, tora no leng're. Ma pesa no dhi e lwet ng'ato. Mano Nyasachi emoresi. Tiende ni kwere ni gideyeni emoresi nikech gin ga gi Nyasaye kucha. Giywak ni Nyasaye ni eri cha idhi hiny ng'ata cha. Leng'na gino to gino seleng'e odonjo kuom ng'ama machielo. Kar pesa kanyo to ang'e ni nitie nyakwara mogi moko ma koro kibro oro pesa ne ng'ato tiwacho no wawa bodhi gi yamo. Mano yamo marach kabisa. Medie kare wach mar pesa ni nyikwara mogi nyaka ng'ene pesa ing'ene mondo mi owuog e lwet ng'ato achiel, to kisungu luongo notimo circulation, odhiga koluorore kendo luorore e lwet jabilo, jaluminati, ng'at manyo nek, moro bende nyochwado na ng'ato risase bokawo pesa no, remo moko ni pesa no. Koro pesa ni luorore ga to biro. Ma emomiyo seche mamoko kata king'iyo joma moko ma ineno mane wawacho ga nitie joma riek mag juoke moko maricho madwano keth jicha. To koro idwano keth pesa e lweti kata igolo teko mar satan moro. Ng'eny gi bende kawo ga mana pesa. Tinwang'o ka seche moko odhi mana koseloso gigene to dhi mana chiko ng'ato kod pesa, iboye maber titwe kata ileso moro matin otamba moro tiwite. Koro ging'eyo ni wan ka ng'ane wang'o chiyo to kawo yudo pesa ni. To koro en pe odhi kod chandruoge gote. To kinya nyakwara mogi bende nyaka ng'e. King'iyo malong'o pese kata masani nikech ang'e nyakwara mogi maneno wawinjowa. Nyaka inwang' ka nitiere siling 200, ibro nwang' ga ndalo moko kifunjo kata ibro nwang'o ni siling 100 moro kata 200 mono not moro achiel. Ibro nwang'o ka pesa no king'iye to ng'ato chal ka gima notiyo kode. Oti kode nikech inwang'o ka alama moko nitie mar remo. Ibro nwang'o ka ng'ato seche moko kawe remo, ng'ato seche moko kawe otimo ko nyaki nwang' ka ng'ato notiyo kod pesa no. Ang'o momiyo mae timore ga? Matiende ni mano nyalo nyisowa malong'o e yo machuok ne pesa ji tiyogo e yo marach mar loko gimoro marach. Koro ka saminwang'o ka seche moko kata pesa ni olal, to mano chandruogno odhi nikech seche moko gimoro an mbeleni, to gima mbeleni ni obiro e yo marahira, obiro e yo marach. Koro ka pesa no odhi to odhi kod chandruogno. Erokamano. Nyakwata waneno ka sa ringo to kian wach man madibedigo e twak majuogi. An to anyiso mana nyikwara mogajwang' ne weche magwa mwawacho gieki, maeri ok kata kitwa wan joluo kende, maeri en kit jarateng', to mezungu bende maeri en kite. Emomiyo bende nitie kaka nobiro boneno magwa gi kaka chalo, to nonwang' ka magwa gi ohingo meke. Koro nomanyo mana kaka odwa noketh teko magwa gi, bende nofaulu boketho. Uneno kochiemo gi juok wae modhigo mbele. En ng'ama malo kabisa. Gimomiyo an nyakwara mogini nonena wacha adier. Jok mwawuoye ni nosethogi. Mizungu kiema opuonjowa kaka imuono liend ng'at motho. Wan nek wamuon ga liete. Ne wapidho na yien kata kidi moro mang'ongo mani iketo kama oikie ng'ato. Mabro chiwo ranyisi ni kanyo ema en liend ng'ane. To mizungu to muono mare, tae mzungu bende timo ma wabe watimoga. Dok iliel. Mizungu dok iliel higa ka higa to ting'o maua. To kanyo ai to gidhi bet kaka anyuola to gichiemo kabisa chieng'no ka giparo chuny ng'at manene otho makoro giketo maua iliende. To wabende wan ga gitim nono wabe wadok ga mneliel. Koro wabende nyaka watim na mawa. Wawek bedo jomoko mapinga weche nikech ikia kuma ni ai. Joma pingo wasani gi gikiaga kuma nene
jarateng' oai kata kama jaluo noai. Nodonji giri misungu ga kor ne nolamo kanisa osegere nolemo. Ilamo ga nakwar ng'ato nono. Erokamano nyakwata Okogot. Bishop Koro kumar tieko go koro awino kibrita odge mrangwe ng'eni nyo gidhi e yik mar nyako gelo manyo giduogo maber. Ineno kobiro mondo winjie weche mag juogi kaka wawacho. Gin kod jeje obara mano wuod yo malweya mano nyakwara to kod jaduong' Professor Dr. Engineer Odhiambo Aduol mano Vice Chancellor ma Technical University of Kenya ma Manyori to min gi manyo jaduong' Awino Kibrit gi Diko. Pod wamedo mnagonu mos un Joseme Alungo School ni mos uru kuom wito mama mang'ongo manyo min piny ma Jose Mogeno. Nyasaye mondo medu teko mathoth. Ero kamano nyakwata. Bishop wach maditieko Nyikwara mogero uru kamano. Aparo ni weche ma wawachogi jowa nyaka yie mondo ti kodgi giwinjgi to giti kata kod wechegi nikech wechegi gin weche matut to tiendgi tek to gin kata kod chia nengo weche mowachogi gin matek kabisa. Jogo moyie mowinjo weche mowacho to gini konyre kendo ahinya jokristo mawinja kik ibed abeda jakristo ma in ipingo ga pinga wach ni bishop to wuoyo ga to bishop ni okolony kandwara mondo obed japiny nikech ero wuoyo ga weche mag Ramogi Ajwang'. In maseche moko la in lal ni kendo yo lal ni seche mamoko yore ni pokodhi maber dala kacha nikech sama ni nyuoli dala kacha to ni nwang'ri ka in Alego kata Soma Bay kata na kama chielo kata Gem to ni nwang'ri kini nyakwara Ramogi Ajwang'. Ramogi Ajwang' ne en kod chikene to weche mag Nyasaye makoro nyidonjegi kik mislead. Weche mowacho gi gin kod teko kendo gibro konyo kit ngimane. Asewacho nan Bishop James Otieno Makogola ma Jalego nyadhi ng'eyo ni jintiere owetena ma winja kaka Frederick Oganga to kod owadwa mosiepna kabisa ma Achirikon Jacob Ochieng' Wuodolo ma ntiere dala mar Gem Rangwe. En ng'at mosiepna kabisa ne ocha nowacho ne en jabila mokos moko winjo ma to kod oganda waduto mag African Revelation Church e buo Cardinal Joel Odero Buya e dala mar Aburo Mission Headquarters. Ang'eyo ni Nyasaye telo nyaka wachak warom kendo. Aparo na ne nyocha nasewacho nan Jogo Road Kaloleni Estate kanye mwaleme kanisa mar Ofweny kendo ka inyalo dwaro namba na anyalo winjo ka joma moko kendo chako penjo namba na anyalo nuoni anwoya mondo ibi mondo walam Nyasaye en 0722 849233. Nyasaye mondo med gwedhou kendo mondo mi wanwang' konyor keru kamano ahinya. Erokamano Bishop ageno nyikwara Ramogi Ajwang' winjo jok man gi juogi maricho Bishop riembo. Koro inyalo dhi Bishop bro ng'iyo ni ma in go ni ber ni nyalo bet kode to ma in go ni to rach. Waweni ma. Ma inyalo riembo. Nyikwara Ramogi ageno nwa twak maber to juogi lach. Giko dira mabiro koro wadwa tieko wach juogi wadwa ng'iyo ni to juogi ni oben gi chiembe. Kech wayudo ni kada juogi no oben gi chiemo modwaro. Nengo ne wayudo ka tek mo bende nitie kaka odwaro no timne eka ibende idhi maber. Nano kanya kwata notemo wacho ni kata mani liel idhi chung' liend kwaru to chung' kanyo tilamo kendo romo. Gweno mo be nyaka losi buji tuom gir kado juogo hero gik kado go mapek. Koro giko dira wabro ng'iyane mago ma ta chenro kinja makambo jote juogi nyaka choporo mi chenro machielo. Erokamano. Karamogi Muendo